Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV bang' wuok e doho ma bende weche twerore ong'ad kanyo ni duoko kata burano biro gol duoko mare odiechieng' mar tich ang'wen dwe ndalo 31 dwe mar 10 2024 saa 8:30 mar odhiambo. Omiyo koro ni rito mar biro ng'eyo ka ibiro wit oko bura mane ogol kod doho mane dwaro ni mondo koro kik kethore kindiki ochamo ma kendo jatend piny Mothech Rigathi Gachagua med bedo e lemono ibiro ng'ade kigolo duoko chieng' tich ang'wen dwe ndalo 31 dwe mar 10 2024 to kod ang'wen nyakwa Ramogi saa 8:30 mar odhiambo kata mar odiechieng' kaluwore kod kaka doho mamalo ogolo wach mare. Machiegni weche manyien mag oimore tinendeni jaloko mare iluongo ni Belinda Adhiambo, nyinga en George Bati. Machiegni achich ma itudo kod nek magalagala mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Onyango Ayeko ondhi e gwenge mar Dandora kama ne oyude ka otiyo kod omenda ma ok tin ne siling 100,000 manogole simb Willis e kombo ot kendo ng'iewo godo gige ot. Ma timore e kinde ma jabero mar piny owacho Johansen Oduor oyango ne Ayeko ne otho kaluwore kod hinyruok marach mar wich ka bende hinyruok moko nitiere lwete kaluwore ni notweye gi opingo kapok nowit ringre aora. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Victor Ouma Okoth achich ma itudo gi nek mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Onyango Ayeko ne ondhi e kar dak ma Dandora Phase 4 kama noringo pondo e bang' timo nek makochno. Okoth noyudi kokombo ot manyien kendo ong'iyo gi ot manyien kama oting'o kombe gi ot mamoko mar chako ng'iyo manyien. Kanyo ema tarubin mar obila kod jotim nonro nojuke kendo ndhiye. Koro kijana ni kanobiro dwaro ot chieng' Friday. Obiro to donjo. Kose donjo oluongo kijana moro wanogo kae ma jating' pi. Iwinja. Koro kose ting'o pi kodhi koting'o kijana okonyo ting'o gimoko kosoyo. To nokwang'e no jatim ang'o no ng'ama rach. Koro on Saturday gokinyi wanene kokalo. To nokwang'e ok en ng'at mo ozoea dhano e area. Odonjo to wuok. Nokwang'eyo gimoro amora. Koro nyoro kanyo chopo nyoro to waneno ka gache donjo. Gache donjo ka gache adek, Probox, Grand Rover na gimoro matin no. Koro kwade wale matin to wawinjo no. Mai ng'ama nonego Willis. I understand the culprit come from Kisumu, which is at the border of my constituency. And I'm told the culprit as a brother with the same name, so I believe the DCI will go deeper to ensure that these culprits are brought to book and that wananchi at home can go around with their lives feeling as safe as they should be. Oyangore ni achido no golo omenda mohewo siling 100,000 e simb Willis kokalo kuom bengi mar mbui. Kanonro koro dhi mbele kendo igen dadho jahala mar M-Pesa ma Siaya kama nogole pesago ka igeno ni obiro konyo yanga chije mamoko. Matimore kinde maduoko mar bero nogol kawuono gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor moyango ni Willis nowito ngimane kaluwore gi remo mang'eny manochweri e dende kendo nochopo nyaka obwongone. The body was decomposed to a great extent, and what we found as the injury were on the head. We found a lot of bleeding, bruising in the scalp, and bleeding in the brain. So this is what led to his death. Owacho ni Willis bende ni kod hinyruok moko e lwetene kaluwore ni notweye gi opingo kapok owit ringre e aora moro manokwanye kama oyango ni lee modakie pi gi chich ni nochamo moko kuom fuoni mag dende. There were some other bruises we found on the wrist. I understand that when he was found, he had some handcuffs on, so there were bruising on the wrist, which were as a result of the handcuffs. There were also some bruising on the knees and on the lower limbs. We found also some missing tissues on the face, around the mouth, on the ears, on the cheek, on the chest. But looking at them, initially we thought probably this person was undergoing some form of torture, but when you examine them very closely, they look like what is called animal predation. I think there was the body of water must be having some animals like fish and all that, some crabs, because we actually found a dead crab within the clothes. So we think they were nibbling on the soft part of the body. Governor Masiaya James Orengo, Jo od bura Elisha Odhiambo kod Samuel Atandi noyoro Lee Funeral Home maluwo chenro mar bero no. Giko nonro mapiyo mondo mi yang ler kotenre gi tho mar Willis. So far, the work that is being done by the DCI and the police generally
is encouraging. And we are hoping that at the end of this, the widow and the family members and we people from Siaya will find justice. Just wanted to express my appreciation to the members of the security sector, the police, starting from the Inspector General of Police. They've been with us, and since then I can say that the cooperation has been very good. Lydia Okeo, Ramogi TV. Riwruok mar okinde mamine ma pacho ka FIDA, riwruok ma kedo ne ratich joma mine kaachiel kod riwruok mar jopuonj manyiri mag mbalariany obago ng'anyo kaluwore kod ling mar piny owacho ewi nek mar joma mine e pacho ka. Gikone gidwaro ni obila mag okwach kich ochiw ler ewi Collins Jumaisi ma en achich maduong' ma itudo kod nek mag nyiri e kar dak makware. Kaka jafwambo marwa Alinet Undi leronwa, ginyiso luoro ni timbe nek mag mine nyalo medore kaluwore ni sirikal oling nyaka ne achijno pondi kawuok e tesend obila. Riwruok mar okinde mamine pacho kayo miyo sirikal ndalo 30 mar yango nek mar joma mine kaka chiedh nade mokwako piny mangima. Wangiso sirikal ni wasewuoyo mang'eny to wamiyogi ndalo machuok mondo ging'imiwane kaka wanyalo ng'iyane cases gi. To koko nyalore wan koro wabro dong ni waluongo joma mine, joma nyithindo, waluongo joma chuo mondo wawuog oko wawach ni katiba oyienwa ni wanyalo ga wuok oko ma wakwa sirikal ni mondo gi ratiro marwa. Mine gidwaro mondo bila okaw okang' kendo ndhi achich mane tudo kod nek mar ji 6 manowitie kar puko yugi makware Collins Jumaisi mane opondo kowuok e tesend obila magigiri. The main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station, and to date his whereabouts are unknown. Further, the National Police Service is yet to issue a comprehensive statement on the circumstances that led to his escape and steps towards his rearrest and prosecution. Given the gravity of the charges he's facing, we maintain that indeed there's a laxity and lack of commitment by the National Police Service to take any serious action. Giwacho ni nek mar joma mine kaachiel kod nyiri medore pacho ka higa ni mine 30 osewito ngimagi ka bende odiechieng' manyoro piny mar Kenya noru kod kuyo kaluwore kod lipot manochwal kod ute fwambo ewi tho Yvonne Jirangwa mane tiegore kaka sister e gwenge marongo. The media has reported the unfortunate murders of Florence Mweni, Alice Ayuma, Vera Mugambi, Seth Nyakio Njeri, Rebecca Cheptegei, Christine Nyakio and Amina Abdi Rashid Dahir, together with her daughter and niece. Yesterday, the country woke up to the utter shock of the media reports that the body of Yvonne Jirangwa, a 23-year-old trainee Catholic nun, was found in a sewer pit within Rongo Parish Convent. Koro kawuono ni wangiso sirikal nia wakwayo ni mokwongo gimiwa namba ni wang'e ni ji adi mosebedo ka inego kama. Mar ariyo ni polis osekao okang' mage mondo ging'iyane matut ni ere joma nego jowagi, ere hatua ma sirikal osekao mondo wang'iyane ni familia gi modong'gi gidong' nang'o. Crispin Okelo ma en jaked ne ratich nyithindo bende osingo mar nywako joma mine lwedo kendo lombo joma chuo mondo wuog oko e konyo rito ngima joma mine. We are now going to ensure that we mobilize, men, because even if we are told that, the investigation goes and says, okay, these are the criminals, these are the perpetrators, we need to unite. Women are not going to win this thing alone. FIDA koro kwayo joma mine kaachiel kod nyiri mondo chwal lipot momondo ne okindegi mondo geng' nek makamago kapok otimore. So we've set up a toll-free line 0800 720 501 that we then share with the media and the communities to just encourage women and girls to come out and report. And the moment the report happens, we have free psychosocial support that we offer to our survivors and their families. We offer free legal aid services. We have a network of pro bono lawyers and FIDA Kenya members. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Doho maduong' mogik pacho ka owito oko ng'eto mar doho mar Aywagra kendo tielo ni chik mar omenda mag 223 ne od bura okalo kaluwore kod chik. Ma omedo mana nego chuny oganda jo Kenya kendo koro sirikal biro dhi nyime kod ng'ado omenda mag udi ma nengogi ogore piny e chik mar omenda mag 223 ka doho maduong' oko ni pach jopiny ne okaw e yo makare kaka chik dwaro. Walter Nyambaga nigi mathoth.
Tarik 2 dwe mar 8 Jo-Kenya nomong'o nyiero bang' bedo kod fungruok kowuok e doho mar ywagruok mane owito oko chik mar omenda mar 2023 kolero ni od bura ne okalo paro mar chikno ataro mar katiba ni mar pach japiny ne ok okaw makare. Kata kamano, Jo-Kenya kawuono neno mudhe lwet doho maduong' mogik pacho ka bang' jong'ad bucha biro kotelne kod Martha Koome wito oko ng'eto mar doho mar ywagruok kendo golo ng'eto mayango ni paro mar chik mar omenda mar 2023 ne od bura okalo koluwore kod chik. Jong'ad bucha birogo okone pach japiny ne ogwel e yo makare kendo ne jo od bura luwore kod chenrono moro bang' moro ma ok gichikore kod chenrono. Kata kamano, e doho mar ywagruok to ne owito oko chik mar omenda mar 2023 bang' fwenyo ni pach japiny ne ok ogwel kendo oketie tim kendo ka pach japiny ne ok okete yo ma oyanga. Doho mar ywagruokno bende ne owito oko chikno kolero ni fuoni mag chikno oting'o choko mar osuru mar udi e bwo loch gwenge kendo mulo counties. Kata kamano, doho maduong' ne okeno wiye ne ng'etono. Bende doho jiwo jo od bura mondo oket thuolo chenro mar kawo pach japiny kendo neno ni chenrono obedo man thuolo ne japiny. Gimedo ni kawo pach japiny mondo tim kendo ketie tim kinde ka kinde. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kon mago nyakwara Ramogi en ni rawera moro ma jagni 32 e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya ni kod midhiero mar midekre manokel kod magina ma obila nochwadego e kinde ng'anyo manobag kod rowere matindo e pacho ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Henry Omondi nogol ne magina e bam ne osiptal ma Bondo sub-county to kata kamano thieth mare ne ok odhi mbele kaluwore gi rem mar omenda maromo Sh5,000 ma idwaro e osiptalno mondo timne bero. Lydia Okeyo duogo gi ler mar wachni. Kaluwore gi ng'anyo manobagi e pacho ka gi rawere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda mane geto medo suru e pacho ka, rawere mathoth nowito ngimagi, moko ne ondhi ma olalgo ka nyaka kawuono pok oyudgi, ka moko bende noyudo hinyruok maricho mag magina. Achiel kuom rawerego en Henry Omondi Ochieng ma jahigni 32 maya e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. En ranyisi ma rawerego manoyudo hinyruok kaluwore gi teko mathoth manobiro tiyo godo. Gini jomaka kamoro ni CDF all kana wuotha mok nang'e ni kuma gino nyalo aye. Otero osiptal ka chopo ni kona ni lisasi momaka. Ora budha minga kabisa e ward kanyo e ko thiedha e ka manja kinyarwak na chuma to sona. Hendi ne ochwad gi magina e bamne ma korka cham tarik 25 dwe mar 6 higani. Kinde ng'anyogo gino ma oloko ngimane kaluwore ni nyaka sani ngimane nobedo kod pogruok kata mana tijene ok onyal dhiye. Dweche 4 gasebedo ka nitie nera moro ma wan go ka manera ma onyuol gi minwa mosebedo ka konya. Okelona na ka pesa moro to adhi kode osiptal kata Lilam to thiedha. Samoro wadhi district to ka dhi to joka dwaro pesa moko anyalo yudo. Koro Lilam ema ka dhi to miya yedhe moko amuonyo to aneno ka gigini kaka ithiedha. Kokalo kuom sir mar gavana ma Siaya James Orengo, Henry nogol ne magina manomoke bamne no to kata kamano ne ok onyal dhi mbele kod thieth kaluwore gi onge mar omenda maromo Sh50,000 ma idwaro gi osiptal ma Bondo sub-county hospital mar timo ne bero. Okay, gavana obiro e osiptal chieng' tich ang'wen kobiro neno jotuo mane lisasi omako. To pimne ni an achiel kuomgi. To nyiso jogo ni mondo mi 3 days on Monday ibro nega kinyalo gol lisasi kuoma. Kano chopo Monday gimoro saa 5 jogo notera modhi gol na lisasi no. Hai to giduga ward kanyo. Kora asebedo gi sida makadhi osiptal to ikona ni chumano kwanya thiedho chumano bam. Koro pesa ma jogo dwaro, pesa ma gidwaro no ka nyalo bedo ma ok anyal yudo. Kana penjo gini gidwaro pesa dito gikona ni amany 50 mondo tera pala odhi ong'ad gino nikech chumano lengre. Henry wacho ni midhiero mak mose kete piny kendo kata mana tijene ok onyal dhiye kaluwore ni en kod rem mapek. Gino machuno jaode Lucia Koth mondo mi otim tije matindo mondo mi gikonyre godo. Akwayo ng'ata man manyalo konye mondo mi thieth tienda ni kech kaluwore gi rem. Sana bet piny makanya timo onge to family bango. Koro akwayo ng'ata manyalo konya mondo konya. Kata mna rent poka chulo chakre na inyira.
koro otek kuom matin kaka wakonyre gi min odani. Yani omanyo mana matin neno kaka watimo. Bato tek koda. Ok osebedo no mayot nyaka ne oyud ajali nikech ne warent to kuom ndalogo te rent pok ochul. Koro landlord be ne dwaro pesa. Koro kuom kwayowa mwakwayo ni ng'ata manyalo jitolea ojitolea mondo konywa nikech wan nyaka gi nyithindo monego dhi e skul. Geno mar Henry en mar yudo sir mondo mi oyud thieth mowinjore kendo mondo mi odogie tije mane otimo chon mar riembo bodaboda mondo mi okonygo familia mare. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wageno ni rawerano biro yudo thuolo mar yudo sir madwarore mondo oyud thieth manimba manyalo duoko ngimane kare odhi nyime kod konyo joode makoro sani kale achiedh nade kaluwore kod masira manomake kinde mag ng'anyo mag Gen Z e pacho ka nyakwar Ramogi. Ka wadhi nyime wayudo ni tulo nomuoche doho ma Kisumu kawuono bang' ka obila temo mako jatend migawo mar omenda e kaunti ma Kisumu Jojo Kong'o to kuok e doho kama ne odonjne tend kaunti kod ketho mar rem chulo jaorak. Okong'o ne oripo otwe kod ketho mar tamruok chulo jaorak e tok chik. Kata kamano jong'ad buche Mwanaisha Sheriff ne ochoro twech mare nyaka tarik 19 dwe mar 12 ma higani. E seche mane oganda wuok e doho, obila ne oluoro Okong'o kendo temo mar ndhiye kendo kama ne owuok e aputh njiri ka ochoma apisi mar gavana mayudore City Hall. Ywaruok malach ne oneno e kind obila kod jopiny e dho City Hall, gino manomiyo jomoko oyudo hinyruok. The sentence against the second respondent is also reduced to a period of 2 months, and the same shall be suspended until the 19th of December. The second respondent shall be released forthwith unless otherwise fully held. There are no orders as to cost. Erokamano nyakwar Ramogi kuom kete Ramogi TV wakaw ywe maro mokwongo dakika ma osekalo ka nyakwar Ramogi en dakika 40 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mago imore mane Ramogi TV wang'iye ma owine janabi kanjiro yani Masai duto ochul joma no hinyore ng'anyo mano tim marach makaluga japenya achiel ma Bomb Center ni na maber ahinya. Kata kamano an kodi nyaka giko. Erokamano ahinya Eric Kodemo kaya chunge Kenya mkago wacho ni bati piny Kenya ne ochomo kanye ma ji nego malit kama mano penjo mare matino chieng' kawuok Rweya. Aneno Ramogi TV gin gi mama ne nyalego. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV e odhiambo ni nyakwar Ramogi. Jok ma bende aneno ka medo ndiko na e lai mar mbui ka wang'iye jomoko 3 mana mapiyo piyo e kinde ma pod kapok wakawo yweyo e odhiambo ni nyakwar Ramogi. Aneno ka Akum Solomon mar kiwecho ni lera dua Nairobi Kisumu City warito duoko mar wach Gachagua no kata obedo ni wacho ni pi kata obedo ni pi ng'eny maloyo mogo wan gi geno ni ratiro dhi yudore. Okay, sawa mano kanyo koloso kowuok Kisumu. Fide mar Mikei neno news malera ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano kuom lero no weche manyien motimore yo makare. Waneni ka wan gi Mary osori mosiepna mano min pilot mar Ndhiwa. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Nyakoro Ramogi yena mondo ka wiyo mana mapiyo piyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien e oimore otieno makawuono. Kik idhi mabor. Nyinga Mary Oyeke, anya Homa Bay County. An gi nyithindo 2, an gi family maduong'. Ntie joma timo free awareness every year. Giluoro, ginyiso ji biuru, opimu tuo aina. Waindi timo gini maber kabisa. Ng'eni ntie pogruok. Ng'ama chako gi ng'ama yudo koso. Nikech wan warito
nyaka iwinjo ka koro okinyal chungo, okinyal wuotho, kore kiting'ori idhi osuptal. Mang'eny iyudo ka tuono oselandre del, makoro thiedhe bedo matek kabisa. Koro konyuru jou, koyude chon, ber moloyo koyude kosewuothe del, nikech kosewuothe del to thiedhe tek kabisa. Jiwre uru, ukony wedeu, ukony jou ma oyud nigi tuoni, kik uringi, ok en tho. Erokamano. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. Wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina vegetable oil. Now, some things huwa hazichange. Rina, 30 years the story's tamu. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs, scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Wamedo dhi nyime gi weche manyien nyako Ramogi kaka chieng' tich ariyo wakelo ni ng'e gwengewa. En kinde machielo makoro Ramogi TV olimo gweng' machielo mar yango ni sigana kachiel kon gwengego. Kawuono ni jafwambo marwa Millicent Adhiambo olimo gweng' ma Jimo Onyuongo e sub county ma Nyakache, county ma Kisumu, kendo okelo nonro matut mar Jimo e ng'e gwengewa ma kawuono. Ma report mar Millicent Adhiambo. Nyako Ramogi Ajuang, machiegni kendo e telo machielo, e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla wa mar ng'e gwenge, pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok, e sub-county ma Seme, Ofuyo, ma obiro piyo, e gweng'
maong'ere kaka jimo onyuongo e sub-county ma Nyakach. Nyakwara Mogi, ageno ni sewinjo ni nitie kamiluongo ni jimo onyuongo. Ahinya to ka Ruth Nyajimo landoga pile sama utimo chenro mare mar wang'o nyango e nyakalondo mar Ramogi. Ang'o miparo ni dinemi chak gweng'no ni jimo onyuongo? Mana kaka pile, mokwongo, wachako kod paro mopogore mowuok kuom jogweng' e wi gino ma giparo kotenore kod nonro mar jimo onyuongo. Jimo onyuongo nochaki nikech godegi ka in gi chien tineno ka gimbe gichalo gimo onyuongo, gichalo gimo gwom somehow. Kipacha kaka chi jimo ka. Gimomiyo nochak jimo ka e jimo onyuongo e wi got man malo kaeni. Ne ka ne wakedo gi lang'. Koro wadhi e wi got kuro to wanyuongo kama. Koro wang'iyo kuma jo wasigugi ae. Wasigu gin joka bondo kocha, gin lang'o koni, kano koni. Koro nwagwe lang'o odhi kama, wagwe ka bondo bende odhi kocha, wagwe kano odhi kocha. Koro wadong'. Seche mane imako lo, ne wan kod kwarwa moro kaachiel kanoa mwalo Gulyago to nobiro ka ne en tim, nobiro ewi got malo ka to nowe jowetegi piny Gulyago, obiro omoko mach malo ka. Koro kosamoko mach malo ka endi, koro iro dung' ka. Koro sama ne iro dung' malo ka endi to odok piny kuma nowae, dala kuma ne Gulyago. Koro dhi onyiso jowetegi manowe kucho ni neno kuma iro dung'e cha ema na nyuonge, ema nomiyo koro niluonge ni ka onyuongo nikech ne en mano kuongo biro onyuongo ka. Koro onyuongo ne mang'ise ni obiro chalo ng'ama nogwom, ng'ama onyuongo en ng'ama chalo ng'ama biro gwom. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar jimo onyuongo, we koro wawinjane na adieri gima dine mi chak gweng'ni ni jimo onyuongo. An Nyakwar Olwero wuod Opiyo wuod Mbewa wuod Oyo Achola, Oyo Achola wuod Oyo wuod Obuon wuod Pienge wuod Oywa miluongo ni Nyakach. Jimo en nying dala Obuon, ne en daktar mar lak dhok mane inage dhok. Dongu winjo ni jimo ni inago dhok jimo. Koro ne en janago dhok, koro luonge ni wadhi jimo, wadhi ka jimo. Koro oganda ne nochak ne jimo e Nyakach. Koro jimo en dhot maduong', en dhot ma odak kamoro amora kata mane Nyanza ka, nitie moko man South Nyanza. To en kuond adek e Nyakach ka. Nitie jimo Olwalo, nitie jimo Ragen, mano mwalo kucha, nitie Sango, kama ne Nyakach ogudore te. Koro jimo onyuongo, nitie jaduong' mane iluongo ni Opiyo wuon Mbewa, mane oyudo ni kanyo thung' to gidwaro kuonde ma dhok nyalo kwaye. Mano oyudo ka Nyakach oseriembo lang'o ochorore Kano gi Kabondo. Koro ka ne thim. Koro Opiyo ni emochako wuotho modhi nyaka cho got mar lang'o cha kamoro miluongo ni Tinga. Nodhi oloso ohinga moro, chon ne ji dak e ohinga. Lweny nowuole kuno ka lang'o famia dalane no, mogogi monegogi, kaeto giwuok gidok ang'o? Gidok kuma ne giae Sango. Ka nodak kuno to Opiyo kowuotho kogik kamoro ni Urudi ka, Lisana ka, to en notho kanyo. Koro wuode miluongo ni Olwero gi jogi mamoko nodok nyaka Gulyago. Ka nogik kanyo, to koro Olwero ni owadgi ma iye otho kanyo, kaka joma chon wacho ni onego. Owadgi machielo obedo piny miluongo ni Sara bende koro hewore. Ne iye owang', ochako paro nodok kuma ne wuon oae. Kaeto lal. Bang' ndalo 4, joka koro chako manye mogone akwadha kabiro. Gibiro ma giwuotho nyaka Thimku. Ka gibiro to gichung' e wi godene. Ka gichung' e wi got kanyo to gineno ka iro dung'. Kane gilor
magidhi tigo to giyudo maka joduong' obedo kanyo okudho mach omadho mana nyasore konenogi to penjo mana wadgi chani to sadi angima to kone ni sadi apuri ngima dhuting'e yawuoyi beturu ka an okadogi jomoko dhuom dhuting' sadi to gijam gidhokuke ubigo ema ne gibetogo gichako gero ka koro mae momi iluongogi ni jimonyuongo to goto nyuongo nochaki nikech kama Nyakach kane kedo gi lang'o ka gibiro ewi got kato kae ma giguome ne en kama ler yien ne onge koro ne ginyuonge geche ne guom ka gigo machiemo ka ging'iyo wasigu kaka dhi mane manokelo nyinge goto nyuongo. Nyakwara Mogi mana kamano bang' winjo nono mar jimo onyuongo kod kukune we koro wawinja nena ni jimo onyuongo landore kod weche kata timbe mage. Jimo ong'ere nikech tich matek. Thuondi be gin thuondi, ok gin joma dok chien kosechako gimoro to dhiga dhiya nyime. Nyara is a good example of jajimo matiyo matek. Ka ji oromo koda to giwinjo ni an wuod oduk jajimo to giwacho ni in e wuon Ruth, in owadgi Ruth. Koro Ruth ong'ere, osemiyo wang'ere maber. Nyinge ko orega nikech karwa ka gin joma roteke kendo gin joma nigi winjo ahinya. En mana gero no ema nomiyo koro joko kokadho biro koni. Ung'ewa kaka joma orito wasigu ne Nyakach. Gipuonjo nyithindo modhi gin gi professors, gin gi daktere kaka Dr. Yo uwinjo achiel kuomgi. To bende nitie dongruoge ma jimo onyuongo osenyuolo nyaka nochakre. Wan gi sikunde mabeyo matimo maber e Nyakach kaka Ndori Primary School, Goto Nyuongo Primary School, Obuon Primary School to gi Asao Primary School. Mago sikunde mabeyo man e Nyakach ka endi. Mwaseyude dongruok. Kaka koro piny tinde dongo sanie. Wasebedo gi dongruok mag skunde, dongruok mag ndara, weche mag security. Stima bende be wantiere kodo. Ok dang' wawach ni stima onge. Last mile ne sirkal okelo tiere machiegni. Wan gi dispensary ntiere Nyuongo. Jimo Nyuongo onyuolo nwa chiro miluongo no Nyuongo. Te chiro miluongo no Nyuongo ni nitie administration center man kanyo. Nitie social center moger kanyo ma jojimo timang' rome ma ji rome. Onyuolo kata center miluongo ni Junction kama nirito uwene. Onyuolo Sitopamba kacha bende dongo. Wan gi kanise ma bende otimang' ma bende oger. Wan gi security police okelnwa ka ma tinde rito mbawa. Apeni bende wan ga apaya maduong' motudo Jo-Nyanza nyaka gi Tanganyika okadho ka. To kata obedo ni jogweng' kwano dongruok achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod gineno ni jimo onyuongo oremo ma kotimnegi alworani to jimo onyuongo nyalo medo dongore makel lokruok e ngima jodak ma gweng'ni. Wan wanyalo kwayo ni mondo wayud osiptal maber jimo ka mondo okonywa ka ji oyudo tuo. Wan gi tabu mar sitima, wan gi tabu mar pi. Wadwa ni mondo miwa security. Injo somi wamoko kato pok oromo. Wadwa ni waendelea gi weche mag ndara. Mondo losnwa ndara. Mondo bed makare kwa nyalo yudo kaka kwa loko to wayudo kaka wadonjo. Pigno podware nikech kaka sani koro wantiere kani. Pigno kunyala mantiere kani ok onyala piny ka mobi malo ka. Idhi matuo medho ndara kucho nikech en pipe mar half inch. Kata mane yor sikundego. Wan gi sekondari achiel kende to de wayudie sekondari moro kata ma nyiri. Ka ginyalo ketonwa olendini moko ma ji kadho godo nikech samoro ka urani opong' to nyithiwa man loka kocha koro ok nyal biro e skul to gi kaka jowa nyalo pur, jowa ohero pur to dwani sirkal konygi kuom kothe to gi loso negi daik ma kuonde ma aore sienyo puothe makethore. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech odiochieng' ma kawuono apuonjora nying machielo manyalo tiyo godo kadwa wacho ni agwom, anyalo wacho ni anyuongo.
Omiyo nyakwa Ramogi, med mana kete wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae emomedo puonjore nono mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Bedo ni in kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Ka ofweny tuo mar kansa chon to inyalo thiedhe. Lim od thieth moro amora mantiere machiegni kodi dweni mar 10 mondo timni screening. Ote ni okelni kod Royal Media Services. We care. Riwri kodwa e chenro ni ka wapuonji duso kek. Mathoth ma wadwa timo en mano mar lose, mar dose. Wapuonjre yore mag loso kek. Mae kaka ganache chal, ma white. Kod modhi mabiro miyo ibedo molony e duso kek. Wadugo chako goro wiye maloka. Tedo gi chiemo, gi jalieta, tich adek, sari okinyi. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals moto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Mondo yud wen mara mar Inye Nyasaye, di *860 *419#. Parenia, Ramogi TV en ot mar jower duto.
Kodonjo weche mag tuke ne riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka koma kod riwruok matayo tuke gi e pinje mag Afrika ochako tiegruok ne kocha mapuonjo jogol, tiegruok mabiro dhi nyime nyaka tarik 1 dwe manyien. Tiegruokno igeno ni biro konyo e medo lony ne kocha mapuonjo jogol, gino ma ineno ni nyalo konyo e klepe mag adhula mathurka. Chenro ni biro taa gi kocha Alejandro Hereida, kocha mopuodhi gi riwruok mar FIFA kaachiel kod CAF. Jalup jatend riwruok mar FKF Doris Petra olero ni tiegruok ma kamano biro gero rang'iny mag lig maduong' kendo keto Kenya e rameny mag pinje mamoko. Tiegruok ma kama otim e thuolo mokwongo higa mar 2018 e piny mar Afrika ma milambo. We have done so many courses for around the game, but now it comes to that goalkeeper, the final person in the game, that we need somebody who is a goalkeeper trainer to train other goalkeepers. And you can see in this class, almost everyone was a goalkeeper during their time when they were playing, and they are attached to various clubs. It is important for us because as we develop the game from the grassroots, it is important for us that all departments of football are having trained manpower. Tielo mogik mag manyo tiko e finals e tuke mag NCBA US Kids Golf nobedo gi joloch manyien kendo keto ondamo e finals ma ibiro bagi odira mabiro e alap ma Muthaiga Golf Club. E kidieny mar nyithindo manyiri manitiere kindigni 11 gi 12, Ashley Muyela noloyo tielo ma Windsor kendo duoko points nyaka 20 e kindgi kod Mudhoi Kioi omako thuolo mokwongo nyaka sani. Muyela nobedo jaloch gi points 79 ka thuolo mar ariyo nokaw kod jotugo ariyo Ashley Gashora gi Sikin Yuhu. Mary Nyambura noloyo kidieny mar nyiri ma nitiere kindigni 13-14 ka thuolo mar ariyo nokaw kod Grandi Turi. We are getting a lot of newcomers and a lot of younger players coming into the game. The pipeline, we're looking at the pipeline of non-handicapped players. We're able to see where our players are going to move from junior, amateur to professional ranks. And we have now a clear pathway of how to move them through all the ranks based on what we've been seeing in the last 3 years. Jatugo mar Manchester City Rodri oyier kaka jatugo masulu e kind jotugo duto bang' yudo mich mar Ballon d'Or e nyasi manyobagi otieno manyoro. Rodri ma en jahigni 28 nokonyo tim mar Spain kawo kombe mar Euros kaachiel kod konyo klab mar Manchester City kawo kombe mar lig e piny mar Ingresa. Rodri noyombo jotugo matugo e klab mar Real Madrid Vinicius Junior ka thuolo mar adek nokawo kod jatugo Jude Bellingham. E kidieny mar wakeni Aitana Bonmati noyudo mich mar jatugo masulwe bang' konyo klab mar Barcelona kawo kombe mar Champions League. Giko mar weche manyien manigi chakruok bedo gi giko nyakora mogi dichieng' makiny bendo dichieng' machielo yiena mondo alure gi kanyo. Kao kamano pod gi pak ne jowa manocherore mokelo ni weche gi nyakora mogi kuting'o reporters magwa, jachung weche marwa kaachiel kod jatendwa Jay Bonyo. Jaloko mara osebedo Belinda Adhiambo, director mara Lindsay Simani, yago picha mara iluongo ni Ernesto Woodnam Chumbi, nyinga George Bati. Oriti masano.